Pith mar rech en mano mathoth jopiny e gwenge ma ok orwaki e pith makamano sani medore mokalo. Kaka okang' mar kedo kod oro, kaunti ma Marsabit ochako puonjo jodak ewi pith kod chamo rech. Pith rech koro sani en achiel kuom gigo mathoth jopiny e kaunti ma Marsabit timo e yor konyruok. Ma kaluwore gi puonj mane ochiw kod migawo mar World Food Program koriwre kod sirikand kaunti ma Marsabit bang' horo manobedo e kaunti no e kind higa 2019 nyaka 2022. Aquaculture or smallholder fish farming can be a sustainable livelihood activity in Marsabit. That's when we coined this transformative and innovative idea. This approach is basically aiming to enhance the food security, economic resilience and nutrition across Marsabit. This offers also a new opportunity for them to diversify their livelihoods and also foster a culture of fish consumption. Jakom mochung' ne dongruok mag aluorano Machalbi Katelo Guyo to wacho ni okang' makama ne en mar kedo kod timbe maketho ber mar aluora. Kamano bende riwruog jopith rech manochakore kod ji 15 kende sani osemedore nyaka 40. Sababu kuu yetu kuanzisha hizi mradi ni kwamba jilali lizidi, mali zikazisha, kwa sababu cha tuanzishe kikundi cha fishery samaki, na sisi tuko karibu 40 members wote washirikiana tufanye kazi moja. Achiel kuom jokanyo mag riwruog jopith rech bende puoyo kawacho ni okang'no osebero ngimagi ahinya kendo ginyalo timo hola kod kungo mar omenda e riwruogno. Hii samaki ikikuwa tunauza, tunaweka hiyo pesa baadaye kama group tunachukua kama mkobo. E kar tiegruok ma North Horr, pith rech bende en achiel kuom gigo mipuonjo. Jotelo e sikundno kod jopuonjre neno ber mar puonj makamano kendo gineno okang' makama ni kelo tije ne rowere. Our students can now have practical skills in aquaculture. Also, the project helps the community around, whereby they can come in at any time to know more about fish farming and also the nutrition. Hatukuwa na kitu kama hii na hatujui kama ni samaki ni muhimu na wengi wao hawakuwa wanakula. Hata mimi nikapenda na kwa wakati huu hata mimi nakula. Na hata kwa nyumbani sijaacha ndugu yangu wenye wamebaki nyumbani pia nimeeleza hii habari na wao wenyewe wamekula. Kata kamano, jopith rech go puoyo sirikal koriwre kod migawono mar World Food Program kuom chako okang'no maloko ngima jopiny e kaunti kendo duoko chien dwaro mar konyruok mar chiemo ahinya to kinde mag horo. Lilian Abeta, Ramogi TV.